Moko kuom jood bura koro kwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo mi opedhe lela nying jotelo ma oseyango ni ok chul osuru kendo kaber to ochwal neno e doho mondo kawnegi okang' mawinjore. Magi giwacho bang' Ruto koni tende ok bi chiwo thuolo ne jotelo ma osebedo ka badhore ne chulo osuru e pacho ka. Jakom nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Odiochieng' achiel kende bang' jatend piny Kenya William Ruto koni tende biro wuok mager gi jotelo mosebedo ka badhore wi wach chulo ushuru. Moko kuom jood bura koro dwaro ni okaw okang' ne jok ma kamago ka en kod neno makare. Even if they sponsor demonstrations so that they don't pay tax, I want to promise them they will pay tax. Ka en tie gi jogo mong'e gi kaka owacho no. Chik mar Kenya owacho ne dhana modak e iye nyaka chul osuru. Tiende ni ka ok ichulo osuru to nitie chik miketho monego maki kendo tweyi. En kaka rais owacho ni en rais odhi omak jogo oter negi evidence e doho owach ni ok uchulo osuru nikech mae pesa manyochu loso manonego chulo osuru pesa maromo kama e iye to ok uchulo. Kane giloso e rombgi madhi nyime Mombasa, jood burago koni kopogore gi wach chulo ushuru, gima duong' ma piny owacho onego ketie ma ino en neno ni omuom michoko tiyo makare ne jopiny ma ok ni pesa no chako lal e lwet jomibadhi. Ya pili, ushuru ni lazima uletwe ufanyie kazi wananchi. Gikwedo rumbi mawachore ni moko kuom jogo ma ok chul ushuru e masani ochung' ne romo mag siasa mitayo kod riwruog Azimio la Umoja. To en ng'ama koro nyowuok go siasa nikech ong'eyo ni wach usuru mapekni wakawe matek ahinya wa jo Azimio wan Kenya. Koro kanye mo en okoro mindore ni nitiere jomoko mok dwa chulo usuru ema miyo wa pesa. Wan ok wadwa pesa rally. Ji tema nyini neno kopong'o jakaranda masikwat cha onge momi kata nduru. Wan ok wadwar pesa, wan inyisowa mana niya kinyi dwarowa kama kamasa makama idwa miyo watwak. To wachopo waduto te. Omiyo gimoro modwa wacho sani ni Jakom nitiere jomoko madhiro miyo pesa mondo los godo rally. Wan gi mekwa mag Azimio wan Kenya. To bang' jatend piny Kenya temo soko wang'gi ewi wach kadho budget makore lach ma samoro hewo kwano mo ma piny Kenya ne godo, jood burago bende nokoni mano gima pok otimore. Ka watimo budgeting to wachako gi pesa ma biro taxation. Wakuongo wawacho sources mag pesa ma ibiro tiyogo. Ka wasewacho mano to budgeting side ng'iyo pesa ma biro bedo ni nitiere to pesa no endo ema gitimo go budgeting. Miyo kato biro ni president no wacho mano ato kane gimomiyo no wache nikech mano watimo pile pile. Kwa njia mojawapo ushuru, ya pili kukopa, na ya tatu ni uuzaji wa vitu vya serikali, kitu inaitwa privatization. So tunataka kuangalia kuona hizo vitu anaweka pande gani kwa hivyo vitu tatu ambazo zitasaidia bajeti ambayo inakuja bungeni. Moko kuom twak mabende ne gilose en wach bedo kod chenro moyiedhi mar yiero jogo mabiro bedo e duol matayo chenro mag yiero e pacho ka IEBC. Jok madwa miyo wa members mag IEBC ok owinjo bedi ne oket jogo eko na joge jatelo ni president moketo jogo eko ke jogo biro dhi yiero nwa Jakom mar IEBC kata members mag IEBC mamana jogege kato biro duoko wa kubo wae ma demokrasi ok bedi yiero igajro godo. En ni okwabiyie ni IEBC makoro gise sundo jowa manyocha ni kanyo mose ni koro Ruto ng'ata chiel dwa kawo chik ni e lwete duto ni ene moyiero ji te monego ti kanyo. Nyo wakwere ni mano ok wabiyie. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Riwruok mar